ing'eyo ni dhi bedo? Ing'ene gin oganda ma osebedo kan nigi luor kuom jotendgi. Kendo ging'e somo yamo. Kendo ibiro nwang'o ni kata diere manene Kibaki gumatiba nitie. Sama nigi bedo piny bugi nwang'o ni Matiba makoro dhi bedo jaloch. Kibaki ma dhi bedo jaloch. Ni Matiba dok piny. Uhuru no dok piny. Kendo bang' mano, ka sama koro nochopo, sama koro Uhuru kao piny, ne jomodongi odok piny. Koro gin go oganda ma very organized. To mondo ing'e ni gitimo wach ma koro ineno gibiro go no. Jopiny osoneno ni kura neko ne nitie ng'wikruok manotimore nigi mane ging'eyo ma koro gineno kendo gine giwinj wuodgi karade gidhi maber. Emomiyo koro ineno ka gidok chien. Giwacho no, ne wa make a mistake. To kwanya dong kwa onge teko. Teko wapod kuom president machon. Pero kamano, kwarango chien, ma en romo mar adek mar limuru. Nitie limuru 1, limuru 2 kod ma limuru 3.